energy sector. Koro sama wadhi wacho gigi ka wabede mesa, piny ka piny kelo problems gi, to kiyudo ni problems machalo mek Kenya ka gidwa chalo gi mek Uganda, gidwa chalo gi mek Ethiopia and mago te. To gima wacho ni yandi ni wadwaro ni mondo pinje miluongo ni developed world machalo kaka piny mar Uingereza, America, wadwa ni mondo giket pesa e mesa mondo konywa kaka wadwa di, kaka wanyalo tiyo, loso weche mek lokruok mar kor lwasi go endo. Koro kane wadhi e COP 25 25 ne nitiere Paris, kaeto kendo ji ochako dhi kende e COP 26 mane nitiere Scotland, Edinburgh. Koro gimoro achiel mane pinje maoko go wacho ni gibiro miyo pinje machalo kaka ma development countries, pinje ma pod temo ka kadongore, kadongore kaka machalo Kenya, Africa kata Latin America, gibiro miyogi US dollars 100 billion. Koro ma billion 100, mano en in US dollars. Koro mano onego bed ni gimiyo pinjegi higa ka higa chakore higa 2020. Tiyudo ni gik mane giwachogo pok gitimo. Koro sani ka wadok kucho to wadok kendo penjogi, to gigo kane giwacho ni gimiyowa, to ne gimiyowa ni mondo gimiyowa in terms of finance, gimiyowa kaka gimiyowa pesa, kendo gimiyowa godo kendo in terms of capacity building. Man capacity building ni koro en mana ni mondo wan be wabed gi that capacity. Akia ni wanyalo wache nang'o, wabed gi that capacity ma wanyalo deal gi weche mek kor lwasi gini gi. Maybe kata wach kata ni researchers wa, scientist wa be gipuonjo e weche gi kendo kaka i deal kodgi, kata yudo mana ni jok matiyo gi Kenya Meteorological Department gini go. Koro magi ma nowacho ni technology. Koro ne gin gik moko adek. Koro en gine en finance, capacity building and technology. Koro sani ka wadok kucho to wadwa wacho ni to gini pok utimo kamano. Rach ni kata ka giwacho ni gidwa miyo pinje gi pesa, nikech iyudo ni pinje ma loka go endo gin gi pollute moloyowa, nikech gine iyudo ni geche ma gisebedo ka giriembo ng'eny moloyowa, factories ma gisebedo godo be iyudo ni emit more, iyudo ni lifestyle kaka iyudo ni jok modak e gini, jok modak e urban setting, jok modak e town gi pollute mang'eny moloyo jok ma odak e rural. Rural iyudo ni gi recycle gik mang'eny nikech ji onge gi gine gionge gi pesa mang'eny kabisa. Koro iyudo kata ka law gitero mondo gitwang' gik ma gitiyogo ing'eni. Kibiro e urban tiyudo kata ni samoro amora ma iwuok kata tidhi idhi chiemo kata oko to ikaw take away gik mimiyi mang'eny go. Koro nitiere gik miluongo ni kata mana recycling.